20 to gin ji aila mage gin joma loka gin ji mana ma gweng'wa ka koso gin ji la mage mose nyisi ni gito gibiro tarik 27 nyaka tarik 29 gin Homa Bay. Koro gin categories mopogore opogore. Nitie jokan mwandu moseneno ni conference tie gi ai pinje mopogore opogore, moko wa Amerika, moko wa Europe, moko wa Turkey, moko wa kure gi moko wa Africa ka gi pinje mopogore opogore. Nitie local investors. Jo Homa Bay are local investors ging'e Homa Bay kendo gin gi gombo mar kano mwandu Homa Bay, gin be gibiro. Nitie joma subject matter experts. For example, kwa lose wach mar blue economy. Gin joma mane gima gilonye, jolony. Gin bende gibiro. Nitie joma nie migepe mopogore opogore mag sirikal, ministries mopogore opogore, whether it's tourism, kata en blue economy and mining, kata en trade, kata en kure, gin be gibiro. Nitie counties mamoko, counties mag LREB, Lake Region Economic Block, to gi counties mamoko be gin bende gidwa ni gibi mondo gi exhibit. Koro mage range mar joma waluongo. Nitie jowa ma our local traders and so on. Gimbe gidwa ni gibi mondo gi showcase gik ma gitimo mondo pinje bone. Ang'o miyo mae gimimiyo mahino sani seche ma ji